Lolwe Odwadu 97.3 FM. Ma en cheno Maria Moloko. Tielo marario iluonga ni Moli Olomako Chilo. Namba masimu 0723860224. SMS yudo wa 0737146952. Ngato no gisa gimoro nyoro. Ngato no wacho na gimoro nyoro ta wacho ni an be nyaka ngis johera mag nam lolo mondo opuonjre kamoro achiel. Jawinjo mara pogruok e kindi gi jal momeo e piny mangima. Momeo moloji te piny mangima. En kakitiyo kod sama in godo. Pogruok e kindi gi jal momeo moloyo ji te piny mangima. En kakitiyo gi sa ma in godo dichieng' kod odiochieng'. Nikech sa momi ema en bo miye. Ka en 12 hours to maricha be mana 12. En okomedne gibedo 28 kata 27. Ka en 24 hours to mari be 24 hours. Koro pogruok en gimoro adi kakitiyo gi sani. Koro ti gi sani maber to mondo okonyi. Okel lokruok e ngimani jawinjo mar odiochieng' ma kawuono. Adani mondo wachak chenro ka amako simbi kanyo ide namba masimu ma en 0723860224 kata kamano kapok amako simbi aneno kanyo ide jogo ni motudore godo.